Mag wan gi go do mana gi mano joga mag siomera kaka japuonj manyien nono ne ji buge. Japuonj moko kodonjo. Japuonj moko kodonjo siko ga making. Collect your books. Ya ipenji te mag tang'o ya. To yude Mr. Okinda moro. Mr. Okinda mosebedo kodu kanyo for. Useng'iyo kode. Kichwoyo to ok non bugi. Ok non. Chieng' mong'e ni gino dhi romo to koro idwa nono be ok non. Iwinjo ni exchange your books ni roni omirocho. Koro ka ng'ato dhi neno fupi, mane gima anatamaraga, an buga nanono kian. Kada podo penj mane have you exchange? Tang'e nying usip na molo ni Richard Osomba. En nyinge masomo. Somo ni yes teacher, to kotingo Richard Osomba and you? To somo nying mono nono. Ano kanyalo lono bug ng'ato. Mana chuo ne tigni nikech lit na ni kora dwaro mo nyathi wadwa bwana ng'amoke. Takare jopuonje go kariak gadier nani magzi. Ang'o momiyo ka jopuonje riek ang'o momiyo pod gimiyo ji penjo to nyithinde matimo ka gitim penjgo ka giriek ka giriek kare penjo nego bed ni jopuonje matimo ok nyithindo to kare ni dong mano ni yien ariek mando idhi omang'o e skul idhi omo e skul mani penjo nang'o idhi omang'o e skul mag sikul